En geno mara nyakwara mogini riyo makare machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ikruok makare itimo motelo ne nyasi mar ang'wen mar Piny Luo Cultural Festivals mibiro bagi e kaunti ma Siaya higani. Nyasi no igeno ni higani biro kelo kanyakla oganda dhoudi mawacho dholuo mawuok e pinje duto mag Afrika mondo giriwre kanyakla ka ginyiso kitgi kod timbegi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. En nyasi mitimo higa ka higa makelo kanyakla oganda dhoudi mawuoyo gi dholuo mondo gidhial kido kod timbe joluo. Kaluwore kod komiti machano nyasino motelne kod jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili, nyasino mathuon wach mare ma higani en The Spirit of the Luo Unity in Diversity biro chakore tarik 31 dwe mar 12 higani kendo biro rumo ayanga tarik 2 dwe mar 1 higa mar 2025. Sia emawang'ni bago nyasi ma joluo duto e piny mangima romoe mondo wago mbaka kaka pile. Ma mar ang'wen ma wabedi kaka oganda luo kata gimiluongo gi dho ng'ere ni cultural festival. Omiyo thuolo ni watiyo godo mondo mi owach ne jodongo chenro manitie mag ndalo adek mwadhi bedo godo ka wahingo kata ka waparo kata ka wadhialo kitwa kod timbewa kaka onagi. Koloso e seche mane otelo ne kweth jodongo e limo gavana ma Siaya James Orengo e apisi mare, Owili wacho ni gigeno ni oganda dhoudi duto mawuoyo gi dholuo mawuok e pinje mag Afrika biro yuoro e nyasi no. Wach mane osir kod Ngire Adam Solo ma en jakanyo mar komiti machano nyasi no. Higani ing'iyo theme moketi en juok luo, juogi mar luo. Tidhi luong joluo moa e pinje moko. Nwa joluo kaka historia wacho ne wawuok Sudan kamiluongo ni dog nam. Gireolo bende wacho ni nyasi maduong' ibiro bagi got Ramogi kama joluo ma Kenya nowuokie. Kung'eyo ni Siaya ka kaka diji owacho ema Ramogi ajwang' makwar luo ma Kenya ka got Ramogi kanyo e gunda ne koro luo moko ma bende nigi gundni gi oluonge gunda mar luo Kenya ka. Jaduong' Ruoto Kidi ma jaacholi mawuok e piny Uganda ma bende ne oyuoro e kinde limbeno osingo mar jiwo oganda luo mawuok e pinje mag Uganda kod Sudan ma milambo mondo chop e nyasi no. I will convey the message back to the presiding Ruot, the Wirodi. He will convey this message to all the Rodi, both in Uganda and South Sudan, and see how we can mobilize a delegation to come. The time might be short, but we'll do our best as a beginning so that we can build that family relations. Oganda luo mantiere pachoka ojiw mondo bi ochop e nyasi no mar Piny Luo Cultural Festivals mabiro bedo gi miel, kit chiemo mag oganda joluo, math, tuk yweyo tol, piem mar riembo yiedhi e kind mamoko. Wabiro dhi got Ramogi, wabiro dhi Megwena, wabiro dhi Wichilum, to gi kuonde mamoko duto mochan. Akaw thuolo ni kaka jakom manyochung' ne kamati no mondo mi agwel jowa duto ni wang'ni joluo te duogo Siaya, Siaya ka baba, Siaya dala Gorengo, Siaya dala gi baba, Siaya dala gi Jaramogi Oginga Odinga. Waduogo ka kwarwa, waduogo e gundawa mondo wang'i nonrowa mondo mi bende wadhial kitwa kod timbewa kochopo ndalogo. Ka kamano. Joyce Oduor, Ramogi TV. Tok fwenyo ji ariyo mamoko e seche 24 mokalo gi tuo mar Mpox,
Ten migao mar thieth koro chiwo ler ewi chal mar tuo mar guonyo mar mpox e pacho ka. Gi sani nonro mar migao mar thieth nyiso ni kwan jogo moseyudi gi tuono osechopo 26. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Ei seche 24 mokalo, ji 2 fweny ni nigi tuo guonyo mar mpox, gino makelo kwan duto mar jogo moseyud gi tuono pachoka nyaka 26. Kuom ji 26 go, ji 16 osethiedhi kendo chango, chal mar 61.5%. E kindego, ji 7 pod orwako e ute thieth, ranyisi mar 27%, ka komachielo, ji 2 oket tenge, ranyisi mar 7.7%. Nyaka sani, mana ng'at achiel ema osewito ngimane kaluwore gi tuono. Ten migao mar thieth ochiwo ler bende ni giseketo kenge makare kendo pod gidhi nyime gitimo nonro mar fwenyo oganda ma oseromo kod jogo moseyud gi tuono. Nyaka sani, oganda 204 oseyud nonro margi. Kuom mano, 143 osebed kiluwo chal margi kuom ndalo 21 ka ji 55 pod imedo lu chal margi. Pim osebed kitime tong' mag piny Kenya nyaka sani osetimne jowuoth 18,000 e seche 24 mokalo. Gino makelo kwan duto mar jowuoth mosetimne gi pim e tong' 26 pachoka nyaka 2,149,747. Gi sani, apisas mochung'ne rango chal mar guonyo mar mpox pachoka oseyudo ranyisi mar ji makwan gi romo 317. Kuom mago, ji 26 osefweny ni nigi tuono. Ji 288 lipot margi oduogo makare mar ni gionge tuono, ka ji 3 mamoko pod rito duoko margi. Kata kamano, migao mar thieth medo tiego jochiw thieth makonyo e yore mopogore mag duoko chien pek mar tuono kendo chiwo hocho bende ne jogo moseyud gi tuo mar mpox. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Doho miyo migao mar thieth ndalo 90 matimo lalruok gi laktache ma jopuonjre kata interns kendo chopo winjruok kodgi. Ma biro seche machuok bang' laktache go chako ng'anyo margi odiechieng' manyoro kaluwore ni omenda mabalang' mane ochwalnegi gi migao mar thieth pod ok nyal konyogi. Jafwambo marwa Linet Undi keto e ler. E kinde ma chenro mag thieth osebedo gi chochni pachoka, ngima mar lakteche maraga koro dhi yudo fongruok bang' doho miyo migao mar thieth ndalo 90 mar bedo piny gi lakteche maraga kendo ng'eyo ayanga kwan omenda mowinjore ochulgi. The court directed us to sit down and agree within 90 days. We are still within the 90 days provision and we are very committed. And that is why we could not allow as a government to have interns working in our hospitals, and especially now when we are rolling out UHC, and they are suffering without pay. Lakteche go nochako ng'anyo margi odiechieng' manyoro ka gidwaro mondo migao mar thieth kaachiel gi sirikal ochwal negi omenda ma gisebedo ka gitiyo, chiwo lwasi maber e kinde ma gintiere tich, kaachiel gi ndiko gi e tich e yo mongirore. There has been an outcry of our dear interns out there suffering because we have not been paying them. We have interns who, the clinical interns have been in the field since May without pay. The doctor interns joined them much later, after July. And really all of them have been suffering because none has been paid. Kata kamano, jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni owacho ni pod gintiere doho kendo gisesingore mar timo kaka doho biro wacho negi. It is important that we speak the truth. And the truth is we are still in court. The interns went to court. We already agreed that we will go by the court decision. The court has directed that we are given 90 days to discuss whether to pay 206 or to pay 70. And we are still within the 90 days. Mudhoni owacho ni gisechwalo omenda maromo $966 ne lakteche maraga, gino manyiso ni sirikal oseikore gi okenge mar neno ni onge chochni moro amora madhiro chenro mag thieth pachoka. This week we have released the intern stipend as set by the SRC. And this shows the commitment that the government has. As we very well know, that we are still very open to conversations. The court directed us that we have been given 90 days between ourselves and the union to finish our conversation and our talks and report back after the 90 days.
we are still very committed. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Jodak Ramogi rango North e kaunti ma Nyamira mantiere gi lope e gwenge ma idhigerie ndach gach okolo kata SGR okwa mondo ikre gi obok magi mondo mi oket tich machulo gi omenda bedo mayot. Ka giloso romo ma choko paro ma jopiny e gwenge ma gedo go eko dhi timore, jotelo mawuok kuno kaachiel gi apisas ma kembe mag gach reru pachoka ojiwo jodak mondo los chochni duto manyalo bedo obok magi kuom thuolo ma dweche 5 mabiro. But huku tuko na freehold kwa mashamba yetu. Kuna station mbili, Sotik na Sondo. Even though that is a very small distance, we have 4.5, about 4.2 kilometers. At least mheshimiwa, tukipatiwa station hapo sitaona shida kwa sababu tuko na matrucks hata zinakosa accident hapa sana. Instead of having those trucks coming to carry packed tea kutoka hapa kusafirisha, SGR can assist us. Challenge kubwa madam kwa shamba letu la eneo la Kisii ni mambo ya mashamba. Ukisema strictly utalipa watu wenye wako hai 3/4 utakuwa umepita through, hakuna mtu utalipa. Baadhi ya mashamba yetu ambazo hazina title kutokana na pengine familia kutokubaliana, nafikiri ofisi yetu itasaidia kuanzia kwa ofisi za chief hadi ofisi zetu, ndio tuhakikisha ya kuwa wale wanahitaji title deeds kufikia wakati wa compensation wao wamepata hizo stakabadhi. This is a big project. We really also wanted to take advantage so that tujue kama kuna njia tunaweza tukafaidika, kwa sababu tunajua hapa nyumbani ni mahali iko na a lot of potential in terms of agriculture, iko na a lot of potential. Tumekuwa tukipigana mambo ya airport, we have never succeeded, and we want to believe that we'll be able to benefit from this project. Jatatije apisi mandiko kendo puodho duond buche ma siasa Anderitu omedo jiwo duond buche ma pachoka ni nyaka gilure gi dwaro mar chik madwaro ni mondo chiw thuolo mag telo ne ji man kod ng'ol, rowere kod kit chwech kata jok machuo gi jok mamine. Nderitu wacho ni en kinde ma lony manyasani nyaka ti godo e bero chenro ma kamago. Hilda Obuya nigi ler mathoth. Ne en nyasi machiwo mich ne duond buche mosebedo kaluwore kod chike ma jiwo chiwo thuolo marome lemo mag telo ne chuo kod mine kata 2/3 gender rule. Anderitu ma en jata tije apisi mar puodho duond buche wacho ni duond buche duto nigi ting' mar chopo dwaro mar chikno. Inclusion forms one of the fundamental issues of participation, especially in governance and elections. When we talk about participation, we should always look at people from all sphere of life, from all demographics, and then when we look at a ballot paper, we should see all of them there. When we look at a political party, we should see all of those people in their voices, because democracy as its strongest is when every voice is heard and every citizen, regardless of their background, has a platform to participate. Nderitu wacho ni chenro mar ndiko duond buche manyien nyaka bi time yo ma omenyore gi dwaro mar neno ni kit chwech duto to kod ji mang'aw odewo. We expect that we shall see political parties engaging the youth more, engaging women more, engaging people with disability more. As I conclude, tonight we celebrate achievement, but our work is far from being done. We have a lot of work to do to engage the population, especially for them to have a mind shift on inclusivity, and especially leadership of persons with disability, leadership of the youth, and leadership of women. Commissioner Maduol mochung' ne jiwo thuolo maromre ne kit chwech duto e pachoka, Thomas Koyer, bende wacho ni yiero mabiro ok owinjore owe oko jogo mang'aw. Our country and our citizens, in terms of electing people, did in providing opportunities for people with disability, women, and other marginalized groups.
the gap is actually very big. Manen women rep ma Migori County Deni Tangati kendo jaked ne ji man kod ng'ol otelo ni yiero mokalo ne oremo chopo kwan ma owinjore ma ji man kod ng'ol ma oyiere lemo mag telo. So you can see that even as we continue to say we are moving forward, we still have not reached there for persons with disabilities. And for me, as a believer in democracy, we cannot be talking about democracy when a section of Kenyans are not in there. Omiyo wa ajmine mondo wogoko mondo gin bende ginyisre ni gin gi teko, gin gi paro maber manyalo gero oganda kendo manyalo miyo wa wadongre kaka oganda Luo. Jogo makedo ne rowere bende omedo golo dok e it rowere wetegi mondo kik dog chien e chenro mag yiero. Ananyal luongo rawerni wetena mondo chung e siasa. Tarik 25 neno odiochieng' kelo lokruok mang'eny pinywa ma Kenya kae ma vijende nochung' ba waneno ni Gen Z ntiere lokruok maginyalo kelo. Duond buche moyudo mich kuom keto e tim chike madwarore e chiwo thuolo ne kweth mang'aw gin kaka United Party of Independent Alliance, Progressive Party of Kenya PPK, United Green Movement UGM, Tujibebe wa Kenya Party e kind mamoko. Hildo Buya, Ramogi TV. E weche mag tuke ne klab mar Tottenham Hotspur nowito tugi mar auchiel e season ni bang' klab mar Bournemouth logi gol